Komachielo eni jabero mar piny owacho Laktar Johansen Oduor koro tieko bero mar jong'anyo mabende ne owito ngimagi e kinde ng'anyo mar mabende nobagi juma mokalo e chuny boma ma Nairobi. Jabero Johansen ne olose yo machalo kama e kinde mabende notieko bero ne ringre David Mwangi ma jahigni 19 mabende nochiel gi magina e kinde ng'anyo mabende notimre pacho kae e gwenge e kar dak ma Embakasi. So what we found was there was a single gunshot on the head, which entered on the forehead and exited on the back of the head with a severe damage to the skull and of the brain. There was no any other injury, so that was the cause of death. Kijana mwenye amekufa David Mwangi mimi ni anko yake. Ametuambia kijana yetu alipigwa risasi hapa kwa jicho ikatokelezea pande ile nyingine ikaribu skull. Ni mtoto wa miaka 19. Kwanza tuko na huzuni sana. Uliwa mtoto mdogo hivyo, kuna uchungu sana. Imedu winjo weche manyien gi Roda Odhiambo.